kata e siasa mapacho kendi. Odoyo oimore kendo machiegni. Oimore ahinya. Ang'eyo no ganda luo kawuono koro pinyo nindo bedo. Ji koro tang' jomokuyo kuyo. To adwa ni mondo anyiso gandana ni wayudo thuolo maber makende mar neno no osiepewa gin ng'a gini kata e Afrika kata e Kenya ka. Nikech ang'e ni waduto waneno gima timore sani ni nitie jomoko ma e thuolo ma wan kod lit kod kuyo ni wuodwa ok odhi maber e yiero mar Afrika. Nitie jomoko ma wadak go e Kenya ka ma uneno ka ne mor kendo mielore kuondegi. Ta janyiso uga pile pile ni kik wayie ogendini moko galwa kata ka sama lemo wuok to ok gisirwa to wan ka gimenyo to wasirogi. To e thuolo masani ka koro biro bedo ni Raila Amolo Odinga biro duogo e Kenya ka mondo chak ngima kodhi nyime mar siasa ne mapile, nyaka ung'e ni mbi mar Raila ne dhi chalore kata ne oyiere kata ne ok oyiere. Kech Raila kata ne bed mana Addis Ababa to samo duogo ka to nyiso ganda ne gimo winjore gi tim to gitimo kaka wacho negi. E thuolo ma koro duogo kani bi obiro wuotho kodwa. Ta ng'e ni ebe kawuono neno ni kare nitie oganda moko ka mano waseriwo lwedo 1963, waseriwo gi lwedo 2002 kendo waseriwo gi lwedo bang' mano. To wan kochopo samo nego riwa lwedo to ok giriwa. Ing'e ni joma jotelo bende nyalo wuondowa ni gin kodwa, to kidwa ng'e kit oganda to ng'iyane Mama Mboga miromoge bath yo ka uso nyanje ni to eto wacha ang'o e gimotimore. Ineno ka mine Mboga ma e gwenge moko kopenjgi to gimiel kendo gimor ni baba ok oyudo gima no winjore oyudi. Omiyo koro wang'e kitgi, koro wang'e jomwa nyalo wuothogo. Koro wang'e ogendini mwanyalo wuothogo to wuotho kodwa. Mwanyalo siro to sirowa. To josiasa makaluo to kik luor. Baba neno ka pod dhi bedo kendo podi kadhi nyime odhi bedo gi mbi mare machon. Onge gima dhi golo mbine no nikech en Raila Odinga achiel ma joluo oseluwo kendo oseguide joluo kadhi nyime. Odoyo, ing'e ni sama ne gini chakore gokinyi geno ne ntiere malo kabisa kendo kata kineno jotelo chakre odiechieng' manyoro nyaka ne gichopo Addis Ababa, geno ne ntiere malo ni kom ni endi e biro Kenya kende dhi ne Raila Odinga. Iparo nang'o motimore? Dibed ni siasa moro mar Sadaka SDC ni ema oketho weche? Iparo nang'o motimore Djibouti kuma iluto ombulu? Nitie gimotimore e pinje mag Afrika ma amwalo mar Kenya ma iluongo ni SADC. Ing'eyo ni barua moro nondi kanyo ni gin gigo kura ne wuod Madagascar. To adwa ni mondo bende ung'e ni gima ne waremo matin en ni nonego wa campaign ni wan kaka jo Afrika ma jorotege onego wamakre kanyakla mondo wawuoth tuch achiel. To gima notimore ni thoth ji siasa nogo ni wan jo Afrika ma wacho kisungu kendo ma jo Kristo. To nonego wamedi gi bedo jorotenge kaeto wadhi nikech ing'e ni dhano ma dhako nyuolo enogo kura gi gima moro chunye samoro ok ong'i ng'ama ber manyalo timo gini. E higa ma koro ne Raila Amolo Odinga ogikeni koro no osebedo ng'ama nigi experience mararieya, ne en gi lony mararieya mano nyalo tayo go ofisni madhi maber. To kaka ing'eyo no ganda maleme din mar Islam oherore ga, gin ga gi brotherhood. Kaeto ichako ing'iyo Warabu kato gineno ni mondo giluokwa kaka giluokowa ni. To kata obedo kamano ang'eyo ni ndalo moko mabiro itwa biro yawre kaka jo Afrika ma jorotenge mane South of Sahara mondo wang'e ni onego wachak puonjore wuotho kachiel ka jo Afrika. Nikech ok wanyal bedo ni wan e Afrika to ka samoro gimoro wuok tiyudo ka joma rangi gi chalo Warabu gi ema yudo, joma nigi din machielo cha ema yudo. Wan kaka jo Afrika onego bedi ni mbele ka presidents wa biro choko bura mar jo Afrika ma jorotenge kata obedo no biro neno kaka racism, but mano e gima onyiswa kawuono ma wang'eyo. Omiyo mane monego wabwadhigo e higni mabiro. Nikech aneno ka kuonde mamoko ntiere jotelo mamoko mawacho ni odhi oro kwayo mondo piny Kenya owuog kata pinje East Africa Community owuog e Africa Union, ma bende jomoko penjo ni to ipani jo EAC gidhi chulo kuoro ne wachni.
wuok to konego wawuogi idwaro ni ka gimoro gwenyore to wakeda kede iye kanyo mondo jo Africa obeda united, gibed United Nations mag Africa kanyachiel, wabedi achiel kanyakla. Ing'eni le mogwenyore gi jowadgi modhi alanda eminyalo cham ok e thim kuno. Wadong' ka to gima nyaka wawinjre ni e thuolo mabiro waburo pogo Africa ok koluwore gi west gi east gi south gi central, to nyaka wabing'i ni nitiere ogendini moko marotengegi nitie kaka sama yiero chopo to jomoko ka riwore nwa to mawa, nikech ing'e ni sani koro wadhi bedo ni chairman mar AUC en ja Muslim malando, to jalupne be ja Muslim malando, to thoth commissioner be dhi bedo bilano. Donge ineno kamano nyalo chando, omiyo mago weche ma nyaka wawuoye kadhi mbele ka. Ma presidents ma jo Africa onego koro wuogi mondo chok bura ma margi giwegi mondo ging'e kaka wadwa tugo ni e higni mabiro. Mano manyiso kanyiero ni tich mokwongo mabende mano kanyiero ja Djibouti mano Yusuf entiere godo en mar mondo odogo rew jopinje Afrika, mana kaka isewacho kendo jomoko bende osebedo kawache ni chalo ka gima koro Afrika opogore gi jogo eko marochere gi jo Muslim kanyakla gi jo Kristo kendi. Tije maduong' dibed en koro mondo oriw jogi eki duto te kanyakla, to be en gima dhi bedo mayot? Mano onyalo timo, to jomonego tim mano en African Union. Ing'e ni ng'amo yier sani dhi telo ne African Union Commission, to Africa Union emoting'o riwruok mar presidents, en emonego mano chand chunygi moloyo African Union Commission chair. Omiyo ng'amo yier sani onyalo donje wachno, ting'e ni en kaka ng'amo yudo ber e wachno samoro konyal make matek. To African Union presidents to nyaka bed piny malosi, to moloyo to African Union presidents ma e South Sahara otengna majara tegni. Eto koro nego mak gini matek, nikech asepimo kata kineno nying minisomo ka mano yudo gini malong'o manyalo paro en mana jaod Zuma emane oteng majara teg ma South of Sahara. To gine jo SADC mane bicha kiwinjo kondiko barua ni wan kik ng'iwa gi wang' maber, ng'i jo kocha. Omiyo mae manyaka wabedie piny mwawinjre ka un jo Afrika marotenge wetewa, to nyaka wawuoth achiel e twech achiel ka wadwa ni mondo water Afrika mbele. Waduogo ang'iya ne koro pacho kendie ne ahinya ne sir ne jatend piny William Ruto, nikech wasebedo ka waneno kaka okonyo e timo campaign mar manyo ombulu ne Raila Odinga mondo noyud kom niendi mar AUC. Sani endi ero Raila ok oyude, dibed ni mendie dhi kelo lokruok mar paro e kind jo Kenya, e kind jo siasa, ahinya siasa mar Azimio gi Kenya Kwanza? Mokwongo adwa ni mondo ine gimotimore. Aneno miel moro komielore sana e gwenge ma e got Mount Kenya. Mano koro nyisowa wan kaka oganda Luo ni oganda mane manyalo siro wa lwedo, oganda mane mamor kwa yudo gima ber, oganda mane manyalo gonwa kura kwa gonegi. Nikech ing'e ni negi ni dhi chando wa ni to koro ka Raila Amolo Odinga odhi orem, be pod wadhi siro President William Ruto kaka oganda. Ta winjo ka jowinjo moko bi owuoyo maber kawacho ni President William Ruto notemo konyowa kabisa mondo ne wayud gini, to ndhogruok ma jo Afrika weggi ma jorotenge motengti mondhogo wago emomiyo gini ogwenyowa matin. Omiyo kuom mano daero mondo oganda Luo oyaw itgi mondo kik ng'ato galgi, mondo gine ni kare ng'ama onego wawuothgo en President William Ruto manotemo konyowa. Kendo kinyalo dok chien ting'e ni chama mar joluo mong'ere kata obedo ni jomoko kuoma matin ni oko en ODM. To e ODM aka Ruto noneno nodwa konyogi te, chakre party leader margi oter AUC chairman margi omi finance, jolupgi gi bo mi migepni madongo dongo mopogore opogore. Magi gin gik mane President William Ruto owuok oko ni mondo tim, kendo notimo gi motegno. Omiyo waranyisi no ng'ama oherowa, ng'ama nyalo wuotho kodwa, ng'ama nyalo timo no maber. Omiyo da kwayo oganda wa ni e thuolo masani kadwa ni mondo wayier ng'ama wanyalo luwo e ker mar president ka higni mabiro, to waluw President William Ruto. En emo nyiso wa ratiro no nyalo wuotho kodwa kendo nyalo timo no maber.
oduogo nikech koro irite gi liyo gi siso mondo oduogo pacho kendi ka bende irwake. Paro nitie mopogore, nitiere jomoko ma bende wacho ni odhi oywe, jomoko bende wacho ni siasa ma Kenya kendi nyaka koro iduog kendo imak motegno. Raila koduogo to koro okaw chung koso odhi oywe ne weche mag siasa. Gima nyaka wang'e ni nitie telo nyadiriyo. Nitie telo ma ng'ato bede kuom chik, to nitie telo ma ng'ato bede kuom mbi. Telo ma ng'ato bede kuom vi en de facto, ma ng'ato bede kuom chik en de jua. So Raila Odinga tende mar piny luo ni, mobedo ko ja siasa maduong' e piny luo ni, en de facto. En ok ya en thoe magoli e besa moro kata kibet mos. Kapod iyudo dhogi miwuoyogo, to pod ikoma ni ji otim ma gi macha. Ang'eyo ni nitie ji mang'eny ahinya madohero mondo Raila Amolo Odinga odhi oywe. To nikech telo ni ng'ama noyiere onge, Nyasaye ema nokete kanyo. Mane mokany mane kobiro bedo nyaka sama koro Nyasaye oneno ni ok onyal dhi nyime gi tijno. Omiyo ng'ama paro ni mondo koro odhi oywe, thuolo no ma Raila dwa wene en odwa time nade. Omiyo Raila obeda beda ka en gi rieko monyalo ng'ado, to ng'adne piny. Beda ahero ni mondo kane nyalore to gima ne Uhuru Kenyatta dwa kelonwa ni official leader of opposition cha mane dwa kel gi BBI cha. E thuolo ni pod wanyalo wuoyo gi President William Ruto mondo kele mondo Raila odhi obede komno ka koro joge gi te luwe to dhigo. To ka kamano to losne kom maduong' miluongo ni Chairman of National Council of Advisors manyalo advise the government e gik mabeyo mowinjore tim gi gik ma ok owinjore tim. Nikech ing'e ni ng'ama nigi experience, ng'ama nigi lony mathoth malanda, ok onego bed ni lony nego weyo betgo kuma bor gi rito piny. Erokamano ahinya Odoyo Owede. Kama bende ok adwa ni mondo awe idhiyo, adwa ni mondo wawinjane matin. Seth nitiere Addis Ababa, nitiere jotelo makagi kacha ma bende wuoyo godo, kaeto waduogo to watieko. Oimore Seth osebedo odiochieng' maduong', nyisa ni Seth pok oikore kanyero. Kata kamano ero wadhi ire mana bang' kinde machuok mondo watudre onyiso weche ma bende dhi nyime kanyo ero. Oimore ahinya Seth Olale, it's been a long day and things have been happening, a lot has happened, and we've had our leaders speaking this evening. Weche koro chalo nade kono? Jael Oimore an Addis Ababa, Ethiopia ka to sani gima dhi mbele. There is a special dinner hosted by the President William Ruto. In attendance is Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister of the Republic of Kenya. This dinner just coming hours following the announcement of the results for the chairperson of the Africa Union Commission candidates. And we know right now, of course, who the winner is and the deputy. But right now, we're just getting some more and more reactions. Before I bring on the Nairobi ODM chair, I can also see Jaro Soja is here with me. Jaro Soja, Oimore. Oimore. Mio kichal ni giraha ango marach okodhi no maber ahinya awan gi geno mokwongo we agoni erokamano ng'ama nende o sponsor babiro ka Mheshimiwa Moses Kuria nondike Twitter mare gi page mare nobiro kela kaachiel gi Dr. Raymond Omolo ma osip William Ruto. To aneni gi suitcase idhi kane? Adok dala, adok Kenya. Awabire lweny, lakini lweny ok odhi kodwa maber. To jaluo wacho ni thuon nyaka oringo chweyo. Koro wabiro kendo nyaka wadogi. Kata ka warem mok wayombo, pod wan gi thurwa ma en Kenya ma nyaka wadogi. Yeah. To inalo wacho ni fueno gigi nade, ni fuatilia weche mag yiero nade, nin kani? Nantie main hall kama ne gigo timore, though wan tingino ok ne wan presidents mane yiero, koro ne wan bathe kama ne wan tie omi baba support, iluongo ni moral support. Ne wapango kaka dhano kendo ne wan gi geno kabisa ni baba biro bedo chairman mar jo AU. To
kata kamano ok en giko mar piny, pod ngima nyaka dhi mbele. Koro adwa anyis jothurwa ni ngima nyaka dhi mbele, kendo nyaka koro wang'i kaka watimo next time. Kamano. Kaluwore gi kaka results osewuok, koro waneno ni ka sani ka wawuoyo ni to Baba Raila Odinga gi William Samoei Ruto, they are inside that special dinner. What's the way forward in terms of Raila's leadership? Mokwongo iwacho wach Baba gi Ruto. Wan kaka oganda wa, wan kaka jokogalo, ing'eni Baba en patron mar tim maduong' me Kenya mar Gor Mahia. Wadwa ni gimed makre gi Ruto gi Dr. Raymond Omolo mondo mi Kenya mondo dhi mbele. Tie jomoko mane paro ni koro ka Baba koro koyudo gini to gibiro were gi Ruto. Waneno ka Ruto gorenwa, Dr. Raymond Omolo temo, by the way Dr. Raymond Omolo no chako gini connection mar Baba gi Ruto. Po temo kabisa. Koro through Dr. Raymond Omolo omed makre gi Ruto. Wawach weche EU. Donge mane makele, donge awacho ni Raymond Omolo ema nokelo wach mar EU. Nikech en noloso romo mar Baba gi Ruto, Baba Ruto chako campaign ni Baba. Ok mane adieri. Koro banka ibro wuok Addis Ababa sade. Kiny gor gocho Machakos, kendo wakwayo Baba. Kinyo bi mondo wamore, koro gor kino miwa loch. Kidwa ni oyue yawa. Gore makoro moro ji, gore kama koro moro wa, gore makoro kino dok geno marwa, kiny ka gor gocho Machakos gi Tusker. Koro Baba mono kiny wanogo Machakos. Mano to jaro dhi chiem bwana. Mano jagor jaro soja odhi chiemo sani bang yudo matokeo. But we want to talk, Jael, we want to talk with one more. Just before you come, let us. We've kept, the ODM Nairobi branch chairman for long here, George Aladwa. How did you receive this news? I received the news not well. I was in the hall where we were booked. We were following the proceedings for the elections. The first round was good. We celebrated the second round. The third round, it was very bad news, and we couldn't believe as people were giving Baba moral support, and we were really praying for him to win this seat today. Na unajua wewe ni mwenyekiti, umekuwa ukipiga debe sana Raila Amolo Odinga kuwania na vile kusimama hadi wakati wa mwito wa mwisho. Kwa hivi sasa utamwitaje Raila Amolo Odinga? Bado ni shujaa. Raila Amolo Odinga ni shujaa si wa Kenya, ni shujaa wa Afrika, na mimi nataka kumshukuru kwa sababu leo peke yake unaona amepigiwa kura na marais 22 wa Afrika. Hiyo ni heshima kubwa na tujapoteza kiti yote. Hiyo ni hali ya uchaguzi, na yeye tayari amekubali ya kwamba mnakumunga mwenzake mkono, na hiyo ndio jambo ambayo mumfurahia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sisi tunasema yeye ni shujaa wa Kenya, bado nyumbani anahitajika, tunamhitaji, basi tutatembea pamoja. Na hiyo ndio kitu ya amani sana ambayo mimi namfurahia Baba kwa ile shughuli ambayo wanayo kila mara baada ya uchaguzi. Na vile pia ushirikiano yake na kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto, pia tunataka kumshukuru kwa sababu amemuonesha urafiki, undugu, na amemkampenia kutoka day 1 mpaka tumeona day ya leo ambayo imefanywa uchaguzi vile amesimama na yeye. Na hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, hatuna haja ya ukabila, tunataka Kenya isimame na ibaki pamoja. Naam, na kuna wale wametoa hisia tofauti za kutoka katika chama cha ODM kuhusu matokeo ya leo. Kuna wengine wanasema kwamba back to factory setting, na kuna wengine wanasema kwamba hapa na sisi tutaendelea na ushirikiano wetu na Rais William Ruto. Maoni yako ni yapi? Wale ambao walikuwa wanasema wanapinga mambo ya Baba AU ni wale ambao pia hawakutaka muungano wa broad-based government. Sisi tunasema bado ni mapema, bado broad-based government itaendelea, na sisi tunamunga rais mkono kwa sababu ametuonesha urafiki wake na Baba. Na hiyo ndio mambo tulikuwa tunaangalia na tumefurahia sana. Kwa hivyo kuna wale wanapenda kubebwa kwa hii chama, kubebwa kwa mikono, wanangoja Raila kuja wabebe kila mara ndio waweze kupata ushindi. Sisi tunataka tupatie Baba heshima yake, tumpatie ile nafasi ya pumzike ili aweze kufikiria moyoni mwake ile mwelekeo atatupatia ambayo tutaipata hapo mbele. Lakini kwa sasa bado ni mapema, bado nataka Baba atulie, reflect
kwa akili zake, basi yale atasema yeye ni kiongozi wetu, tunamheshimu, yale atasema tutaendelea nayo. Lakini broad based government hiyo iwezi pingwa na mtu wote. Sisi bado tuna support hiyo muungano ambaye wako naye na Rais William Ruto. Thank you so much. That has been the Nairobi branch chairman, that is George Aladwa, also arriving here and making his way to this particular dinner event. Jael Lieta ise winje kuom Jario Soja to be winje kuom George Aladwa. Manoka Nyiro Seth Olale. Seth, you also going for that dinner? Manoka Nyiro Seth oloso koda yao mupogore wayudo Kanyiro Jakoma ODM Nairobi, Manoka Nyiro George Aladwa kanyakla koda Jaro Soja, Manoka Nyiro 001 kaibende oseikore koda suitcase mare wacho ni oduogo pacho mondo koro odhi nyime koda weche mamoko mago mag opira. Kanyiro wuoth makoro duogo kendie maka bende we watiek koda Odoyo Wede mabende ntiere studio ma Kisumu. Mana wach ni mogika sama koro irwake jomoko wacho kendi ni to pidho anegeno kitieko. Adwaro ni mondo oganda na kama gintiere wang'e ni the baba AUC ne en nyadhi kod mor mar Kenya kod Luo. To kogwenyore kamano gima pod odhi ketho onge. Wasedonjo sirikal kaka oganda, ne wadonjo sirikal kendo nwatiyo gi President William Ruto. President William Ruto notemo kaka dhano kaka onyalo, to ndhogruok mar jo Afrika ogwenyore. Wang'eyo ni mbi mar baba pod ni mana kama ne entie cha. Kendo wang'eyo ni kaka oganda pod wadhi wuotho gi sirikal mondo thuolo ni wayud gik keni magwa manie sirikal. Kendo ka ber to e tok yiero ma 2027 wabsik watwere sirikal mondo wan oganda Luo mosedok piny ndalo mathoth wadhi nyime gi yudo pokwa e sirikal ma wantie sane. To alamo Nyasaye ni mbele ka thuolo moro bedi minyalo yud ne baba kamoro ma riekone gi lony mang'eny ma en ge siasa nyalo konyo Kenya mangima kaporo jo Afrika sungore. Mano Kanyiro mimanyo neno dibed ni obede kendo e ombulu 2027 koso? Ok awacho ni onego bedo ombulu. Ing'e ni ndalo moro kane pok wadhi e yiero mokalo, President ne nitiere gima ni iluongo ni NADCO cha. Aparo NADCO nobiro bang' yiero. Ne idwaro ni mondo olos office mar leader of opposition mondo baba obede. Nikech ing'e ni ng'ama nigi lony mar arieya ok ber ka bedo ni lony ne dhi nono. To bende pod ka jo UDA oriwore gi jo ODM, pod ginyalo loso chik moro ma create office moro kata mar Chairman of National Council of Advisors of the President. President bedo gi advisors mang'eny, to ka en gi chairman ma ginyalo gudore to ikoni ker waneno ka piny dhi marach tim kama, waneno ka gima kama ok ber tim kama, to nyalo bedo maber mondo ter Kenya e opara maber. Kendo mano nyalo bedo kami inyise jopiny gima timore marach mok waluwo propaganda. Ineno ka inchosechopo e thuolo moro ma gimoro amora ma sirikal temo timo ipingo, to ipinge gi joma oseyiere ni gin opposition mar the president. To ka nitie ofis machalo kamacha to ginyalo lero ne ji ni gima nobiro miluongo ni Social Health Authority ni madwa kelonwa weche mag health mabeyo ni ipinge, to adieri makende chal kama. Koro jopiny ng'eyo e dhok mopogore gi dho sirikal. Mano ofis manyalo bedo maber gi migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya Odoyo Wede mabende wang'iyo godo to en ang'o mabende koro biro tok yiero noero mar AUC ka Raila Amolo Odinga oduogo pacho kende. Erokamano ahinya, ang'e ni mendi en sigana mabende poda biro dhi nyime. Gisani wadhi e yweyowa mokwongo weche manyien mag oimore, kik idhi mabor, pod waduogo gi weche mamoko.